Kawasude ni Migao mar thieth ochwalo ma ok tin ne jolony 500 mag nonro e counties duto 47 mondo mi otim nonro mar yango nyaw manitie ma hawo ute thieth 15,000 mag piny owacho kod mag ji giwegi. Kaka Judith Omondi lero, jatend Migao mar thieth Susan Nakomicha okoni gin kod chenro maber mar kelo lwasi makare sekta mar thieth ka gichano chiwo simbo ne nyamrero maromo 100,000 ma osebedo ka itiego kod Migao mar thieth ma en achiel kuom paro mane gitwakie kendo yiere ni biro konyo Jo-Kenya. Kuom ndalo mathoth Migao mar thieth osebedo ka ikwako kod midhiero maka kod kacha kama oting'o mibadhi e duol makeyo yedhi e pacho kae KEMSA, okumba mar thieth mar thieth kaachiel kod ywak riwruoge mag lakteche ma osebedo ka bwogo dhi e ng'anyo kinde ka kinde. Magi gin gik maketo ngima jotuo kama rach kendo rocho chenro mag thieth oke counties kende to kata mane piny owacho mamalo. To your vehicles. Migao mar thieth odiochieng' ma kawuono ka otelnegi kod jatend Migao no Susan Nakomicha ochwalo jolony counties duto 47 mondo mi otim nonro e wi nyaw manitie ma owinjo din mondo mi chenro mag thieth odhi nyime. Nakomicha bende ne okoni nyaka ne odonji e telo oseyudo ywak e counties ma opogore madwaro sir mar piny owacho mamalo ka okoni nonro magichako no mabiro yango counties madwaro sir kod mago ma ok dwar. Since we came to office, we have received numerous requests from the county government in terms of equipment support, human resource support, infrastructure support. We do not want to do it selectively. And that is why we have this health assessment, that as an outcome, then we know exactly what facility needs to be supported with what. We have put in place a very robust system of data validation that will begin as soon as you key in the first input into the electronic platform. So I assure you that the data we are going to gather is going to be data that can be able to stand the scrutiny of time. Moko kuom gik ma idhi rangi kod jolonygi oriwo chal mar gige chiwo thieth kama oting'o masinde kod yedhe, chal mar jolony mag thieth e county ka county, kaka itiyo kod lony manyasani e chiwo thieth kaachiel kod nengo omenda madwarore mondo sir chenro mag thieth kaka mano mar NHIF e kind mamoko. Jakom mar komiti marango weche thieth e od bura mamalo Robert Pukose oseyo Migao mar thieth kuom keto lakteche mathoth e Migao mamalo ka counties to onge kod jolony ma oromo. That assessment should not just be at the county level, but should even also involve your headquarters. You have about 300 doctors working in Afia House. Why do you need all the 300? You have doctors who are well qualified, people with who are surgeons or obstetricians or pediatricians, just pushing files from one office to another. That should not be the case. Chenro ni machano timore osiptende 15,000 mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi biro kawo thuolo mar jumbe 2. From my technical teams, it is anticipated that this exercise will take up to 2 weeks. And after that, we will share the report publicly so that people can know what service is available at what level. And as an end result, then we shall also establish the PCNs to allow people to go through the continuum of care. Report maogik ma ibiro gol biro konyo kata mana e chiko budget ma ibiro tigo e county ka county. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime piny owacho kod